Arwagini machiegni nyakwara mogi jwange chenro makawuono maro ohala gi mwandu. Maen chenro mamedo koloni yore mopogore opogore kendo miriekni kaka nyalo chako ohala kendo tae e yo makare. Ka ono chieng' tich ang'wen to mae chakruok mar chenro machiegni nyinga Cleophas Luoch. Kawuono ka wachako chenro mar ohala gi mwandu wamanyo sigana e kar dak mano ma Kibra kendo kae warado kod Sami timo ohala mano mar loso wuoch. En gino mosetimo kuom higni malach. To kawuono omiyo wariekni mano motenore kod loso wuoche mago minyalo rwak mag nyithi sikul, mago mag dhi tich, mitiyo kata kod leather, moko bende nitiere mitiyo kata kod lewni. Riekni mage mantiere kar kae to mor mare bende oleronwa kar kae ni omiyo jok moko thuolo mano mar ng'eyo gini. Mano jogo mipuonjo. Sigand Sami en moro manyalo jiwi mondo michako wandi. Wawinjane sigande. Nyinga iluongo Samuel Okoth Ganda. Kichwa ne okalego, kwiro ne okalego wadhi Ugenya. Makuru podi luonga nano udalego kata no Ugenya. Chalo Obama, Obama bini kata na Amerika, podi na udalego. Koro gilak seche gi biashara matimo, to wan jua kali. Maa ni sekta ma jua kali, maa biashara waloso wachekani. Ma kata mnandalo moko chon kanyo mane wadhi Jamhuri show ne wa demonstrate kakwa loso wuoch ma kata the former president Uhuru Kenyatta ne wamiwoche. Ohala ni ichiro ka donje higa mar pira boro gabiriyo machake ohala ni matin sana na puonjo jende bende ticho jende mana puonjo tich na puonjo gi nono onge pesa mane gi chula koseng'e tich aidha watiyo kodeka ama dhiyo yao mare makata sani kiwuothi chiro kantie karibu jende banyalo nyisi na Sami tie mano puonja tij wachani lakini jende moko be no dhiyo yao tije kuonde machielo koro giyudo kaka gikonyore ma an kora gimada kwa sirkal mato kwayo mara sekta ma jua kali gitilia manani zaidi ke sekta ma jua kali imandiko jende mang'eny zaidi molo sekta yoyote. Gik moko mitimo ka dumping magido bed abolished. Substandard goods toka China obed stopped mondo jende oyud tije. Moro machielo en gine mitumba udonji ohere lakini oduoko economy ma piny. Gima dwarore nyaka ibed gi tools. Mar ariyo nyaka ibed gi ujuzi mar tich mitiyo no. Mar adek nyaka irang area to area no chal nadi kumidwa tiye. To gima duong' ahinya ni Sami tiyo tich yote mitiyo to romo bende idwaro rieko kaka inyalo ting'o jende moko malo mondo pungusa kuo mang'eny. Nikech nwang'o jende mang'eny sache moko koso tich madoti ama koso puonj mane ma end up nukorango ujende donji timbe moko mopogore. Uzuri inwa ko jende donji timbe moko mopogore. An mano kende kwayo mara ma sirkal nyalo konyo. Ohala ni kana chake 87 mana chake matindi 87 ohala ma oche ne ber kabisa. Benda generally tich menitiyo malo wedo. Era mamo yan poda sifu ga moyi nyaka sani. To era mamo ino ka ng'ato nyalo copies au bed rice yote manyalo copy line mane moyi tiyogo. Moyi ng'ene ne rango sekta ma jua kali kech no ng'ene sekta ma jua kali nguzo mari inchi. Peter mane gima ne moyi rango. Koro sekta ma jua kali ema government otilia manani zaidi. An mana kwayo mara. Mondo med ndiko jende mang'eny. Koro changamoto wan go mang'eny kech ibro loso gigi to you end up nidwa uso gigi at a loss. Maka ukichungo maber tiloro. Koro ka wuoch neno walosogi lakini kaka ni us wochen buro tami nikech koro chuno nani reduce the production. Sami reduce the production tiende no jende bende maburo tiyo ni kanyo onge. Chon kaka stall kani ne an go jende kacha ne nyalo noko jende opong jenda auchiel kan ne nyalo nyuolo jenda auchiel moko bende an go workshop moko piny kuchande
Mago no chuna balor. Mano changamoto mantie. Kuro jende unyalo yudo tije. Ana berber na selose matin manogo. Makano. Manyalo gacha matin. Lakini wota boto jende mabiro gibro tiang. Mane changamoto mantie. Apuonjo jende tisa mapuonjo gi. Step mokwongo sama dwa puonji nitie penjo manyaka penji. Nikech ng'en kaka mane department mantie ni watiyo go GAM. To GAM ka in ng'at man go tuoche moko nitie ma ka in go ok nyal yieni ma mondo miya kagi. Ai mar ariyo, arango bende higni magi sama dwa puonji tich. Nikech ng'ato ka en over age koro tek mondo ipuonje tich bonge. Kech already odwaro tonglo to kanyo kano yudo tonglo onyalo na yudo gimoro kaka chai moro matin motimang momadho lakini nyakung'i tich koro yako nyalo yudo gimoro. Mar adek changamoto mwayudo en mana koka production koro chuno nyaka bed piny. Nikech nikech production mamalo to wateja iongego. Ae pricing bende quality nyalo nwangun quality ni malo lakini price mari kuro nyaka bed piny. Mako kichungo to nyalo end up nitiyo gik ma substandard. To mane makata kicheko riside na ge andiko no to mitumba, no to substandard goods kutoka nchi za nje. Gimatiyo go kani wanyiewo leather, kambe mauso leather. Ma en pien orejo kwati synthetic. Watiyo go pure leather. Makata kicheko uch ma display kati bono angin pure leather. Mane gimwarango zaidi. Tae nitie bende mwaloso mag lewni. Kaka kuro mineno ma kirango kocha ibro neno moro los kata man ineno macha iloso nanga maoche. Lakini olose kata mara mineno muchidoni ma enana moloska lakini koro eno lose gnanga nikech nitie jomoko ma seche moko nwan kan mar nanga ne motimang modwaro no mondo uthogo nengo range nitiere wuoch mag nyithindo matindo mano back to school waloso mang'eny zaidi nikech back to school kon go stock to ang'eno ok en dead stock obro dhi ndalo moyaw school lakini kako officials gi waloso chakre namba beach nyaka namba 11 madongo magi ni nengo gi to okwa kito nengo mang'eny ng'ato kan ga par ga siling 1,400 1,500 inwang'ano ng'awoche ma very classic woche manyalo serve i maber nikech ok wanyal keto nengo mamalo manyalo umisa raia. Ng'at madwa chako tich kapo kichako tich nyaka ibed go tools. Kapo kichako tich nyaka ibed go experience. Kapo kichako tich nyaka ibed bende capital. Nikech karibu gin gik ang'wen ma koko makre karachiel gin abich moko komakre karachiel to tek ma mondo michak tich giko ne bro fail. Nikech nyaka ibed ng'ama nyalo tiyo maler mong'i tijno, nyaka ibed capital mdwa chako go tijno, nyaka ibed rang area to area mdwa chako tich ni en area machal nade. Ohala ma oche to kelo mwanda mak mana gi lak seche gi to mwanda mane yudro onge lakini gimi chamo to ok nyal koso. Sani ok nyal yudo mwanda mana gima iwinjo kacho mokwongo chande nikech ibro end up production kano piny profit bende no piny ibro end up ni gimi chami dhogi mitimango mwanda moro mnyalo yudo mnyalo loso gimo to onge lakini mi chamo to kani koso wade ko chan. Jok mabiro kani kidwa biro ka kani sana kao kani en Kibera mani luongo Kibera Drive. Ichopo ikalo low court matin Kibera low court to en opposite ginene en opposite petrol station mar Shell no. Idonja no just straight away bono eno kumondi ken Sami Shoes manamba masi mero man kani 0721 559
601 0721 559 601. Mano ichopo ka waloso wuoch mopogore back to school, waloso mang'eny ma ng'ato yote manyalo dwaro, kata mana wuoch mag school onyalo yudo kani, kata mana wuoch mag officials mirwako nyalo yudo ka. Nyankura moga jwang bang' winjo sigand Sami en thuolo machielo mwadarango sigand Asha Ochieng e kar dak ma Kibra. Okono wa wala no mano ma transport kao mwandu ni kagolo Nairobi ka kitero pacho mago manya bedo kikeyo kone mopogoro pogore mag piny Kenya. Kawuono wayudo thuolo mar ng'eyo maling'ling mantiere e wala mar transport kata mar wuoth igolo mwandu kamoro achiel gitero kamachielo. En ang'o mantiere iye kar kae manyaga kawuono osebedo kodhach kode kuom higni moe wapar. Wawinjane sigande. An iluonga ni nyingena iluongo ni Asa Ochieng Orando. Awuda Sembugo Chieng oyude kamoro ni Konjiko School e Ombulu Masaka. A Nairobi ka e Kibera ka atimo transport logistics. I mean watero mwandu mag jidala gi lori. Ofiswa e ka ng'ato nigo sike to wakone dala kamano. En ohala man wachako gi nwatiyo gi pickup malo bele kama tin, to koro ne wachake mana within, watimo mana local, watimo local kono waneno ka customers bende ne ng'eny mane tero gigi dala, to locho ne biro nyaka karwa ka kao sike madhi dala, to no admire mwaneno ni koro gini anyalo chake kenda, to na temo mana gi pickup ni koro ating'o gi ji tatero gi pickup dala. To bang' mano koro odhi makoro ayudo lori matimego makoro nyalo tere maber. Wanyalo riwo gik moko ka ng'ato kelo matin, ng'ato kel matin to wariwo to wagolo lori dhi dala. Waringe parts te mag Kenya. Waringe wan wuothe parts te mag Kenya, obed Mombasa, obed Malindi, obed Trans Nzoia, o Kitale kocha nyaka Nyanza, the whole of Nyanza, Western, mago te. Gimomiyo nadonje naneno ka ok norach ka nachake makenke, to ok naneno kodhi marach nikech kiyude kisechoko gigi miol mafuta to nyaka idong'e gi gimoro manyalo konyo kamoro. All in all ok orach, though challenges to en go matin. Challenges go nyaka wang'iga ng'iya eko nyalo dhi mbele maber. Challenges wan gi challenges mokwongo wanyalo bet go sigo, wanyalo kawo sigo ma customers wegi ni garaka, to odiochieng' nyalo gwenyre matin, to mano nyaka ugwenyru customer matin. Mar ariyo, gari nyalo bet gi mechanical problem e kor yo ma customer duogne marach kokimiye wach in advance. Mar adek, challenges mag ndara. Police nyalo kelo tabu ne gari ma chandwa yo mwalew. Mar ang'wen makoro duong' ni customer nyalo ng'isi ni gini lor kama kata iseneno maber to ok ochop kama entien, idoge kadho midhi mabor mitigi mafuta ma extra. Mar ang'wen, wanyalo yudo ka koth ochwe, weather and bad roads chopo kama koro ndara ok chopi dala maber, to customer to ning'iso ni tero ne gigo nyaka dala. Wan watimo delivery nyak door to door. Inuang'o ka koro
ndara rach mok ichopi, koro customer insist ni wacho ni kelna gigo nyaka dala, ka dwa ni giga ochop dala, koro nyaka ibed gi challenges ma kamago, nyaka idog iti gi an extra amount ma med mafuta e kateri kuondego. Kapok wacho bei, to wang'eyo kama osigo dhiye gi volume mar osigo. Onyalo bet osigo ma bet duong', wago osigo according to, nikech gima wachajo and space mai gari. Kok watiyo gi space no, to kwano nyalo bagni matin. Koro nyaka charge osigo according to its volume. Duong' ne. Andwa ni, gima sesa ome maduong' en ni nyaka iye losses, to nyaka iye bende ohala ma wiye miyudo. Koro kana chake, to naweyo ni onyalo hinya kamoro, kata anyalo gen mang'eny, to gima tin tayudo olo nono, nyaka apuoye nikech en moserito ngimana, to ber nikech kapango gari modhi, to nyaka dong' gi gimoro ma nyaka boost e ngimana. Achul office, achul store, aol mafuta gari, nitie chopo kama kora ahaya gari kuom jomoko kakoro tich ng'eny. Achul ng'acha gache, achul driver na, accommodation and wages and iko sawa, abe adong' gi gimoro. Chopo kamoro ma kaka nachake, nochopo kama koro samoro tek, nikech en seasonal, to ne pok ang'eyo ni en seasonal. Koro nitie ndalo ma sana ka igo chakre, nyithindo dhi school, koro ji koro thor tero gik moko kaluo dala. Koro abed gi tich matek, expectation na koro dok chien, koro awinjo ka pek, to na bet makona adhi mbele kata tek manad, to na koro aseneno ni kara gini en season makama ober, season makama odok chien. Koro ang'iya kode. Kungo, kachako gi kungo, sama asepango gari modhi, nyaka ng'e ni ma, however little it is, nyaka kan manyalo konya kata ka gari okethre, nyaka konyo ngimana gi family, to modong' tanyalo tiyo gi expenditures go. To kakoro dhi matek ahinya, to anyalo dhi e bank, takao pesa, to konya, especially kama koro gari nigi mechanical problem, nyaka adwar pesa malong'o. Sana kata ka engine nigi shida, obo dwaro pesa moro maduong'. Kata koro an gi tich mang'eny, to nyaka haya geche mang'eny, nyaka dhi e bank akao pesa, koro ka pesa ni ang' noduogi. Bugena mag omenda gi, akano gi office, an gi receipt, invoices, to gi book maduong' ma andike makonya references. Atimo recording maber. Sama customer biro, andiko ne pesa gi sigo te madhi, to amiye original receipt, adong' gi copy. Koro dhi konyowa, miyowa koro iluongo ni why identify mzigo easily, kata ka driver dhi to nigi tich mayot, nikech driver dhi gi jalwete madhi konya identify gigi through our receipts. Then wan gi book maduong' ma wa save gigi, nikech customer nyalo duogo bang'e to penji ni gina ma kama nok aneno, to dhi e receipt tiko ni magi manyaka mavuli, kata en ang'o ni miyo an wandiko ka, dong' in gi copy, you signed kamano. Okay, mwandu kolale client, so long as ni records wacho ni mwandu no ne wakao, to nyaka wachule. Ntiere kaka loro mwandu nyalo kelo confusion matin, no kama odhi olor kocha. Koro nyaka watim tracing maber, kwa yuro ni noko odhi ni nolala kamano, we pay it back.
to the customer. Higni abich mabiro adwa na med bet gi geche gi mang'eny. Sani an gi lori ariyo, achiel ni mwalo to achiel ni ka. Kachiel ni ka to achiel ni mwalo. Koro aneno ka pod an gi rem. Ma kapo ni biashara odhi maber, to bang' higni abich adwa na mede kata lori moro achiel kata ariyo mondo alo yawre. Anyalo hero mar wacho ne ni transport business ma wantie ni en lal gi yuto. Challenges bentie, lakini kigo chunye kochako gimoro kichako tichako gi piny. Tinyalo neno challenges ma chunyi chidi. Ok daher mondo chunye ochidi. To en mana ni owuoth kuom ji kobiro ira kama tamiye mana advice to obro mana chopo kama wantie modhi mbele maber. An Karanja stage. Kibiro Karanja stage e Kibera, kiwuok gi town ipacho idho gari madhi Olympic Kibera. Number 8. Kiseka number 8 tilor Karanja stage. Karanja stage, something to do with the 20 meters. Tichope ofiswa. Wabro ruaki. Number wa mar simu and 07 22 97 53 74. 07 22 97 53 74. Kata 0720 455 006. 0720 455 006. Dakwara moka jwang bang' winjo sigene ariyo mag ohala, en kinde moda ka uyweyo masani, to ka waduogo abiro ka kod jawala mar juma. Kik idhi mabor. Turkey is not one place, and that's the best part. You start in Istanbul. The markets, the energy, the history. It's all happening at once. Then Cappadocia. Those landscapes you've only seen in photos. Hot air balloons, wide open views. And then Antalya, a completely different vibe. Coastline, slower days, just enjoying it. Explore Istanbul, Cappadocia and Antalya in 9 days from $2,700 per person. If you're going to do a trip like this, make it count. Call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ngeni katema na paka machal nade. Inge maber ni okan ng'at maber. Kata kamane temo matek ahinya monderiwa gi pari. Ma osiep machalo nade. Wuoda otamre ni ok dwar kendo. Ok ang'eyo kata odhi kata pod odhi tamre. Kare, abro kendo. Mano ber. Osechiko odiechieng' arus. Odong' mana keny kende titimo arus. Mondo yudwe ndani kaka skiza timari dimana star aboro auchiel nono star ang'wen achiel ochiko hash. Parnia Ramogi TV en od jowende duto te. Ingeni katema na paka machal nade. Inge maber ni okan ng'at maber. Kata kamane temo matek ahinya monderiwa gi pari. Ma osiep machalo nade.
macheni kendo nyakura mogi jonge cheno maro alagi mwandu kendo en mor mara ni podi kete kar kae chenro ni parni e tielo ni nyalo miwa paro mopogore opogore riekni kako nyalo bedo chenro ni maro alagi mwandu ken jowala bende nyalo oro ote machuok mano kokalo SMS line y 23 nono kaachiel koda ka mbui magwa mag Facebook. Nyakwara monga jwang ibete gari, ibete apiko, ibete gari molos mayom maber ahinya. Beni kaka iloso kombego mondo mi obed gi kala mano madwarore, samo dwarore, gin kaka wuon nyamburko mari, beni nge maber ni kanyo inyalo lose mondo mi oduse kendo bede yo moro mopogore gi kaka ochal sani kata kama ni nyiewe. Mani yomiyo kawuono wamenyo Sigan Jack Otieno, ma en wuod Nyakach matiyo e kaunti ma Nairobi kae, en ohala mosetimo kuom kinde. To moro yudo kanye, riekni gi oyudo kanye, mwandu gi ogolo kure, to bende ng'eni in kaka ineno chenro kawuono, inyalo timo ohala ni. Jack Otieno, wuod Nyakach, e ja ohalawa mar juma. Nyinga mokwongo iluongo ne Jack. Ohala matima diluongo ni ka interior, loso ikombe mag gari. Loso ikombe, wadil gi gari te, gimitwang'o gi pien, wi roof, downside, floor carpet. Ka wuok e skul ta donjo mopuonja tich, mane jua kali, mang'eyo tija, mane awuok kama ni puonja tich, ma dhi ka chako tija kora wuon, ayaw kara wuon. Ber mar tich matimo ni ober, nikech osekonya weche mopogore opogore. Opuonjora nyithindo, nitie gik masetimo kode mopogore opogore e ngima mara. Aneno gima osechenyo ngima mara nyaka nachaki. En ohala masani ji ng'eny kendo en gi competition man malo. Competition wuok e online, weche mag online. Online iyudo ka ng'ato jomoko tie madhi online to go bei man piny ma samoro kiduogo ing'eyo iyudo ka ok nyal tiyo sani. Challenges nitie tijene. Challenges mantie number 1, inya yudo ka customer uwinjuru kode color of the material, kobiro to tamore that color, to that cost ni mani ni ng'ama tiyo tijino en kanyo onge. Koro maga achiel kuom challenges mwayudo. Ng'ato be nitie minyalo tiyone to nyisire wa adhi oro ni pesa through M-Pesa, to kochopo mbele to koro kori oko mag simbi oling piyo kori ni pesa ni. Koro mago losses ma sama yudo ka de tijwani en. Ola ne kidwar mondo ichak en ohala maber, to nyaki ikaw thuolo mari mar orruok. Nyaki bed ng'ama orore, ar nyaki bed ng'ama bedo discipline gi pes customer. Ka ng'ato mi pesa ne, to kinyal kaw pes ng'ato mondo ilok mari kapok itiyone. Ya, en ohala makelo mwandu. Gimomiyo anyalo kwanora kaka en ohala makelo mwandu, tija ne anyalo duoko ne Nyasaye erokamano nyaka chake nyaka kawuono wawuoyo kode ni endi. An anyalo kwanora nang'iewo kode lo magede, kech na e family mane ok anyalo yude lo. Ang'iewo kode lo, agede. Nyithinda bende dhi sikul kode. Koro miya ni en gima miya chenjo ngima mara. Ya sama kombe mwaloso gi, nitie miloso gi leather, nitie mwaloso gi synthetic, lore gi customer gi price ma oneno ka mfuko ne nyalo yiene. Koro nitie ma leather ma oko, to wan gi mag local ma Kenya kaini. No, wan sana wang'iewo kuom joma import. Wan be idukni mag joma import ema wang'iewe. Customer yiero sample modwaro, then wadhi shop ma uso materials go, wadhi wakaw kacha, to wabiro watiyo nego. Gari wasomo iye te. Ka gari okelnwa, ikelonwa gari, te park, yando ba kifungu mari mar gachi, then wadonje i gari, wagonyo kom kendwa wenyewe. Wagolo kombe te, mwa yueye floor mar gari, watiyo ko yueyo, waketo kombe, watiyo ko loso, kikeno wabocha kwa tuwegi kako tuwegi. Yeah. Kame wacho no, ene makoro ketho jua kali sector. Kech jiyo ko trust jo jua kali, because mriambo bedo malo maloyo adieri. Amanen gima adieri, mapilde ma jua kali. Nitiere jo madwaro customer, nitiere nga madwaro pesa. Ko jo madwaro pesa, gine magi ketho wala marwa mwatimo sanini. Kech ng'ato biro nyiso customer ni tijni anya tiyo ni godo giseng'al papa gabich. Ogo pesa man piny, mwishowe samoro goyo mondo ringi, kata ogo bei matin to biro timo shodi wak ne ng'acha, then oko deliver ne ng'atcha. Aya time bende ka ng'ato same quotation, wan wa agree gi customer. Tijini abiro timo ni gi 4 days and 4 days. Down payment wanyaki me and pesa maromo kama. Mondo me ati gi time ma wawinjore kod client mara.
but ka pesa no winjore kod luwore kaka winjore kod client na samo nyanyisa ni tigi pesa ni after work I'll pay, then watemo mondo wazuia mondo kik wakos na customer kuom time. Ohala ni ka diponi yudo tich kata ndalo ma tich donjo maber, onego bed ni kiwuok godhiambo kuom gari achiel, onego bed nyalo wuok gi siling 15,000 10,000 from 15 kadugo piny. Yeah. Kejo kunya tiyo gecha dek di chielo di chieng' achiel. Yeah. Ng'ama chalo ohala inani, ohala ni nyaka ichake mana ka in fundi. Nyaka ikuong idhi some. Ok inyal wuok ni an gi pesa adwa chake. Kiwuok ni gi pesa ni ng'ato nyalo bedo gi pesa to gombo time. Ko nyaka imany funde mong'eye. To sama in gi funde mong'eye, to ibe nyaka ibed ni gi idea kuom nikech mondo ibing'e ni gini customer yatimo ne tich maber kata timo tich marach. Kanyo gi challenge. An kama yuda Kibera Makina Market. Joma tiyo negi moko wuok nyaka Embu outside of Nairobi. Moko wuok nyaka North Eastern, chopo nyaka koni, kendo atemo negi service matiek negi, kendo gichagi dog gi gigegi. Moko nitie monyalo loso ji to oro through parcel. To odhi okawo koma entiere. Yo mnyalo yuda goda ni yuda through simu mara mar namba mara mar simu. Mine 0725 27 7010. Jagora moga jwang wasewinjo sigini adek mago ala. Kamontiere kar kae mano mar Sami, wasewinjo sigana bende mano mar Asha, kachiel kora ka sigana mogik mowinjo sani mano mar Jack Otieno. En gino mara ni somo gimoro kendo inyalo chako ala kamoro amora ma intiere. Tuli kora kendo juma manyien adhi menyo ni weli mamoko wamiriek ni kaka inyalo chako gi kendo tayo gi e yo makare. Oriti masani nyinga Cleophas Luoch. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu. Donjie viewsasa.com.